Chunya go erokamano mondo ayudre studio ka. Wach ma wacho ni wane kinde mag dak achana. Dak achana ngini kiwinjo ni dak achana. Tiwinjo kibedo gi kwe yom yonge chandruok nikech koro ji dwa dak achana. Ok en mar furugano ma ta. Dak achana. Inya bet kata ni nikech dak achana. Yonge chandruok. Be nendo ni idak achana ino kiwinjo ngi chandruok. Dak achana biro pile pile tich ang'wen saa 2 otieno kikelo kod Bishop Nerea Mbewa. Erokamano arwaki e dak achana masani. Penjo mobiro chalo kama. Penjo mara en kama. Nyako konyuolo rude e simba. Nitiere chike ma nyaka olu kaponi oko kende kod ng'at momiye ijno. Kaendele mantie chike to nyaka olu chike chune. Ke joma ne kanyo go bonge chike mag rude. E simba kanyo joma ne kanyo go kungi chik rude. Koro nyaka chune mondo olu chik rude. An rude. An kendo watim ni nenda. An kano nyuola to yudo ka nyithi mama osetho 3, an nyodo mar 4. To mama nyuola saa 12 okinyi. To rude manodonge iye bene nyako. No tamore wuok. An no nyuola saa 12 okinyi mobola kanyo onge chandruok gi mama dhi tho. Ma osenyuola yoga kanyo koyo donj me kore. Saa 12 okinyi. Chieng' tich ang'wen. To nyamero duogo nyuol tich 5 saa 8 otieno ma piny rugo sabato. Pani mama no winjango. Mama nano kona ni ne hospital no liyo mo hospital okonye liyo. Wiyuk ti. Ne an rudo nyuola tich ang'wen, nyamero nyuol ka piny ru sabato. Nyisa, kanyo nitie chik. Koro wan mama wan obolowa ko wacho niya. Osenyuolo nyithindo 3 mbele wa motho, koro wan be wabiro mana tho onge kodwa gi haja. Chunya paro ni be omiyo Nyasaye chopo koda kiwango mochope. Nikech no tupa. Sana no tupa kabisa nikech kama mama nyuol saa 12 okinyi to oduogo nyuol Saturdays Friday ma piny rugo Saturday saa 8 otieno nyiso no tupa, no wita. Tapani ruoth none no ko wita to koni jal mo witini ema dwa tiyo. Nyasaye tiyo gik mocha. Koro kanya konyuole simba to nyuolo rude. Joma ne dala no ng'eyo chik rude. Mani ngini wach mabe ok owinji penj moriere, o winji choma joma ne dala nikech ging'eyo chik rude ko tamore to ban jomuti me gweng'no. Nitie chik manyakalo ato ne kolo koda chik. Ranyisi nitie chik manyakalo. Kadal no onge Yesu, chik nyakalo. Mondo kik okethi. Anodhiambo kawuok Rangwe. Puonjo mit na mang'eny. Erokamano wuod Rangwe. Afwayo ni. Kuom wach nyako no Nerea. Ng'ano miya nyaka muma mar Mathayo. Oyiena ura som, dak achana ka bi some ma muma. Jalo miya Mathayo 5 matindo 31 som mondo in biwinji. Ok an kenda. 5 matindo 31. Benene owachi niya, ng'at moriembo chiege to nyaka mi chiege no barup weruok. Anto awacho ni ng'at moriembo chiege nikech wach moro amora ma ok mana wach terruok miyo chiege no bedo jaterruok. To bende ng'at mokendo dhako ma chuore oriembo en bende oterore. So imino ne mondo koro dhako ne kato chanda makate ng'ade gi beti ing'ade itwang'e chako duoga dua mane midek mari donge. Awacho ni ni no puonja Bible school. Nini tire lweny mane kind dhako gi chuore makiseyudo kota winjo pastor kik idonje.
nikech mano osemiyo pastors mang'eny bede gi ochot nikech ochuno dhako gi dichuo gi ngama kodwaro ochuno dhako ngama kodwaro. Koro no puonjwa e theology Bible school skundo muma nimiyido kotamora nyamise ala tok dhi neno gima timono kumanin bende isomo mo maber ndi to kata kamano onge gima ng'ato gone chiegi seche te moting'ne pala moting'ne beti moture ajagani to ngima miri emidwaro. Okay, to bende dhako machiko tuyo kinde duto machuore ngima jonyuol nyako gi wuoyi onego rom los wachno. An wuoda lego ndiri wuoda legi we maber ndi kine wach chopnwa ka to jonyuol oseloso mobole bengle kata nyore manyarade gimoro kuna ni no nyuome gi chuore mi nyuolo gi chuore nyithindo 6 ya wang'wen gi nyira 2 to chuore ni nodar thurgi kumo nyuole modhi ong'eyo lok piny moro mikai to chuny mar chode gi awach ni chode uchier kuome makoro nyomba mogo chiege cha ogoyo gi nyithindo to riembo to ka jonyuol nyako ni obiro to yanyo to misbehave to timore to onge gimo winjo kata joko nyako chodhi dala gimo luonge to yanyo jogo oko dhi. In wuod ndere ineno kamano en adiera koro losa ndije chinde moko migolo ge kede eka notamore modhi e town moro yudo tich. Chuore no nyomba kama no nyombo to dhi ka gi mon gi nyithindo 5 6 nyithindo 3 4 maonge nyithindo machuoga tho machuoga ngima mi endo no dhi to no weyo nyithinde go gi chuore to nyithinde go ne chandre kabisa lwet mon mani kendo no chune mondo dogo am nyithindo ng'ano nyuol kode nyithindo 6 to kotero kata Simon dalagi be ko luoro kata jonyuol gi. Wach ma kele niya machal kama eni beta jonyuol ni losa ibeta jonyuol ni losa sivyo wuod ndere mane kaka yamwa nitie joma bonje gima somo no kamane kaka gibe gitima kama lakini pinyika ondike muma mar ngeche prario ga achiel wesa de kwacho ni righteousness and justice are acceptable before the Lord than sacrifice. Koro kani piere jong'ad bura jong'ad rieko joma riek manyalo ng'ado bura to nyalo ng'ado bura e ot makethore mana dier kabisa kaka ana nyalo ng'ado bura to kotama taloge ati ng'eni Pilato be nologe wach Yesu. Hallelujah. An baba watoto alibomoa jikoni yangu akajenga na mimi sikukuwa. Nilikuwa kwetu alinifukuza na watoto nisaidie. Kiaje sasa? Kivipi? Sababu alibomoa akajenga. Sasa sijui alijenga naye nini, sijui. Sasa unataka nikusaidiaje? Alikufukuza ndipo akafanya hivyo. Hizo ni mapepo. Kwa hivyo ukitaka usaidizi kuja kwake Yesu Kristo. Sababu huyu Bwana inamaanisha kwamba hako akikutaka amekufukuza na watoto wake, watoto. Si mtoto, watoto. Ukaenda kwenye nyuma yako alipokufukuza ndipo akabomoa jikoni, akajenga. Sijui alijenga nini. Hapo inataka Yesu original. Ukate mwinju gimang'ani wacho jomoko bende ndiko barua kiachaya okang'e ni tia somo wach nadi nikech ng'eni ka ng'ato se ine mondiko ni barua jadaka cha ni winja ine mondiko ni to chalo ng'amuchi ayie barua mondiko
Ingen ka kedwa some iki unless nika un ngato to somoni. To ina sie. Emedwa somo gi mondi kini marach kuomi. Haisomeki completely. Haisomeki. Ano yo kendo. Haisomeki. Koro ento kasome nikech akia kaka inyalo som gima ngato wacho kuoma. Akia. Mumbe ni tasomo to wach mondiko ni to kasom nikech akia. Kumano jatend kanyakla mar Jokristo nyaka bed ng'at ma wach moro marach onge kuome kendo mokendo dhako achiel kende bende nyaka obed ng'at moritore, mobidhore, modimbore, mohero rwako welo kendo ma japuonj molony. Ok ang'eyo nang'o momiyo ndiko man an koro wach mar jatend kanyakla mar Jokristo akia gimomino nikech gimondiko ok winjre. Lemna an George Wood Game alamo ni osiepna Nyasaye timne George ni ono riene badi ilochne iketh loch mag wasigu duto te imak lwete e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Ng'amo kwa lamo ng'ama ber kabisa. Moloyo ng'ama ndiko ni barua ka ng'amo chai. DAK ACHANA akwayo mondo ukonya kod namba mar Bishop Nerea Mbewa an kod weche machanda giko mar kipindi ni ang'ne yud namba. Mago ne weche ma ji oro. We monda dogie a message kadanga yudi. Amosi kuom Ruoth Yesu ne angi lunga ni angi kwayo kuomi ni mondo ilamna ne angi ja oda manyocha wachwanyore be kode matin maduogo dalawa. To ne abiro gi nyithindo ariyo to sani gituo. To kagochone wuongi to okobadhe. Kata koro akwayi. Okobadhe kata. Koro akwayi ni ikonya e lamo mondo Nyasaye odonje chunye mondo okonya e tuo mar nyithindo mondo adog be nikech nyathi achiel bende onego doge skul. Koro akwayi ni ilamna. An be achandora ndi. Ere gimomiyo kade chwanyore gi chiege? Akang'eyo. To mirima make machiege dhi dala gi nyithinde modhi for good and forever. Motamre luwo bang' chiege. Ukang'ega ni en gang'o. Akia kabisa. Koro mama nini ochwanyore gi chwore. Tadiri rescue place mare en manadala gi. Emano winjo dhiye kodhi tero case. Odhi file the case there. Mondo chwore bigi losi. To chwore okun. Nyithindo be winjo dhi sikul. Nyithindo be tuo kanegi. Ng'ani be okomak sime. To komako be okobadhe. What is going on? En gang'o? Ano puonja ndalo moko ka jaoda nogoya kabisa. Bas na paro mondo adhi thurwa. To Nyasaye nowuoyo kod mama moro maduong' kabisa ti akia kata kuma enti. To biro oda gokich. Ne wadak Huruma ka 48 stage again and 46 again 48. To kubiro to ida kaloko sande oko. Penya ni nyara kweni ka chako ywak. Adoke ni kweni tie ta ywak. To kuna ni kwe onge donjot mondo walem. Donje no wuok madhare. En mamor kabisa. To kodonjo to lemo to kuna ni beda ni Penjo. Tabet. Par ni sande katawe oko. Piwa ngado dhi kech wach mano gimano timna cha okamor an gi chandruok. To chako pimo na Nyasaye no wuoyo koda. Ang'o mane ularo? Na neno ka ugoru kabisa machunyo ng'anyo idhi dala usani kendo idhi luongo churi bura. I said, hey, anadhi thurwa. Anosego gocho mok ber ng'ano chaya. To wacho na kiki dhi thuru. Nyasaye odagi. Weri lwet Nyasaye, Nyasaye wechegi mondo Nyasaye otimni. 1.
kidhi thuru to nikech ingi mirima mapek kama idhi wacho weche madongo nyaka moko winjo jonyuol ni winji to samoro minuni ka wuonuni ka wadgi wuonu yuore kiango oweteni ochene kamano kuka mirima dhi keti kich wach no rachni mi wach nyaka weche madongo nyaka makor ka pasia makor ka nind yes ibiro yale nikech wach adieri to gimanye kinge ibi yale mabura loye matingi miduogi kake yale no e kaka chunye wuok kuomu una kode nikech bura no loye lakini hera machon cha kuru rumo koro kiki tem katodi chingachiel ne kaw chuori itere bura dalau mano dhi ketho daku dhi ketho era wache ne mine musiko oro message ni no dhi dala gi chuoro dago dhi dala wetero chuori dalau kungamo war kaka no wara ndalo cha kichan no wara katin ma dhi tedo ko wara koro jo Nyasaye ro ne wuoyo gi jito kelo na chandruoga tileme to wach no rumo kamano koro manyo warruok mondo wach no rum kamano Nyasaye biro loso chuori no maber ana lamo Nyasaye maruth wuoyo koda mokane leng asem make matwoy kaka sitima twogi moro bed gi kwe nyima koro nitie Nyasaye manyalo mako ngama kweny kasi buor motwo kaka sitima gima biro tamo Nyasaye tiyo ni nikech kia warruok ikia teko man kuom Yesu koro dhako ne ywak ne chuore koro we nyithindo jwango be ko chune be ko badhi tindo to tuo kendo dwano dog skul bed gi yie jaber Nyasaye nyalo duto ibe nyaka ilokri nyim Nyasaye nikech samoro be ni no timni mano kine jaricho koro wuogi Nyasaye mondo weni Nyasaye chone gi teko mar timo gik moko duto amen God bless amen God bless you and amen man give full stop amen God bless you man of a full stop my friend's heart was hard since we wed it is a miracle continue praying with me especially in marriage star cause I feel ashamed seeing my younger sisters with the teen kids plus husbands me the elder I lacked I feel ashamed when people abuse me abuse my rotten womb my loneliness Obor karoduong achake gi chien praise God pastor I'm kindly requesting you to pray for my marriage and the job star the devil has closed all my doors in the mighty name of Jesus Christ all doors must be opened because there is power in the name of Jesus to break every chain now every chain must be broken another one I'm from Kisumu okairo galungo nyingi ji yam I'm from Kisumu. I'm 40 years, no child, no man. If I get his mind will leave me last minute. I need official marriage as late as I am and my 3 doors to be full with the new tenants. Cause I'm sick and my food comes in my house. Too ashamed the devil. In the mighty name of Jesus, gigo timurini kamano. I'm unlucky and I'm crying asking God to forgive me because I'm depressed, discouraged, disappointed in life. I went to buy githeri. That is how I got your number. Sina pesa ya credit but promise to call you. Oh, nyako ni ywak and unlucky. Koro oywak ne Nyasaye nikech obedo depressed, obedo discouraged, disappointed gi ngima. Lit jodak achana wach ni lit obedo depressed, discouraged, disappointed in life. Kanya
nyathini minyuolo nyalo bedo depressed, disappointed, discouraged kingima ma wach mwinjo ng'ato doge chien wach ni Nyasaye ang'o motimo. Omiyo ber winja na alamoni an kodi anyono kodi piny gi lamo Nyasacha ng'eyoga dhi timoni to kik wiwi. Amiyo nyingi je overduong opak ruoth. An ng'ane kawuok Kisumu ne ayudo chwora gi dhako mosiepa to ka penje odwa goya. En ng'ama rori makagoyi to ting'oni pala. Atim nang'o konya? Ai Nyasaye. Nyasaye kato koro konya. Mati konya. Nikech wan dhako ne yudo chwore gi dhako mosiep chiege. Dhako mosiep chiege ni be wuonde kare no mako siep gi dhako nikech no chodo chwore dhako ni. Mana dier makende. Ere kako siep na nyalo yudo gi chwora. Nyiso ne dhako no biro donjo kuom dhako ni mondo dhi nyime gi chwore. Koro kata ko yudo gi chwore kon after all ng'ani osiepna. Kare chami yie ma chami to kudhi. Koro wacho ni chwore ni ko penjo koro dwa goye to chwore ni oluoro. Kicho bedo rori bwana. Dhako en ng'eti ni sami goye gi pala no igori kendi. Owacho ni chwore ni rori makagoyi to ting'oni mana pala. An be awora de chwo ting'oni dhako pala for what? Dhako. Abenyi mano be de chwo adier. Dhako machiegi mang'etni. Wow, iting'one dhako pala. Dhako. To dichuo wadu kar ko dwa ting'o ne ang'o ka dhake miseting'o ne pa do dichuo wadu pala ni ng'ado ga lot dichuo go chiegi dhako to kare dichuo wadu tidwa timo nade. Atim nang'o konya uru koro wakonyi. Chuori ni wating'o sheria e lwete. Wan gi chike mag sheria. After churni we choda mar wang teko ni kipenjo to koro ting'oni pala. What is that? Ano ng'ama onge. Koro an konyna kodi eni tero wach ni ir jonyuol ne. Asti tero wach ni ir jonyuol ni. To kaen rori ahinya to wad jonyuol ne bo luore. O ng'ama onge kathira wich. Onge Nyasaye, onge luor. No nyuola by mistake. Agombo mondo tero wach ni jonyuol mondo losi. Kotamore tiduog walamni, anadwa na lamni lamone maduo. Mondo Nyasaye olosi chuori nikech mate mari biro baidhi. Mai mari rateg jaber. Koro chuori ni tadwa mana lamne kendo mana gisani kapok ochoro kise. Nyasaye keto de chuo marori ni e lweti. Kuom nying musiko nying Yesu ja Nazareth. Nyasaye lok ngimane gi dagi kwe mai dak achana. Ok dak ruri. Dak ruri onge dak achana. Ani nyingi duong nyingi Yesu ja Nazareth. Atemo wacho ni dak rori ok bede dak achana ka. Dak achana ka seko ni nine wayiengre mane. Onge gima chungo pachwa nikech wadak achana. Dak achana ok dwar dak rori. Wadhi yweyo. Kaduogo obro dhi nyime kod penjo. Ero kamano ne pod wadhi e duka. Nyaka waland business. Awala biashara. Kakore kiriwori kodwa an Bishop Nerambe wakaka pile. Akilo chenro mar dak achana. Amor gi dak achana ki dak achana miyo ji dak mokwe mane. Yani idak mokwini ng'ato biro gosi, bokwini nitie ng'ato biro ini dak achana. To jomo dak achana en koko ma to dak achana to ne nyamonge. Koro amor gi dak achana, nikech dak achana miyo wabedo nyamonge. Kakore ki jo inwa wane tielo mar ariyo mar dak achana. Kel penjo. Ng'ato kelo penjo kama omora kabisa ni #dak achana. Nyasaye ogwedhi. Ine mitimo dwaro.
nitiere namba kanyo miore ote en 71920 hashtag dakachana ore ote ni 71920 hashtag DAK ACHANA ore ote ni DAK ACHANA asomo ote mar DAK ACHANA kapok asome ta wachni beda ni mos mondo watieko dong raka matin kabisa to watieko kodi hashtag DAK ACHANA kapo ni nisegoyo dala to pok ni muko simba inyalo nindo kono manda kuiko mayom piyo ne okidog dala udoko mango dala udoko mango nisego dala simba no kani we kanyo ni we ne welo mabiro kata no weteni matindo majoka kuri to in oko gweno chaka kogni dala wu mano kwer misiro kwer jaruji koro kidogi inindi simba ok nyalre simba ok dogi wawinjire kodi ratego ni simba ok dog ni dok ninde gweno ko kogni dala no iwinja ok kogni apako nyasaye iwinjo ni ok kogni Bishop kone nyako mamanya dichuono ni shida ma engo no ema an bende an godo koro ko yie to wakendre kode enta nyako mane ya jowa nyako madwaro dichuo man gi shida dichuogni wacho ni en ben gi shida machal kod mari koro ki yie to ukendru kode manya monda mi namba dichuogni nyako no to kora kenen nyako mane ke nyiri to dwaro chuo kama ng'eny di man gi shida mpogoro kora kenen mane ratego koro di nyisa go wa account namba dichuogni nyako mondo iginene ibi kwaya ikingeri ni nyako mane ni gi shida ma dichuogni wa shida ni chal gi mare mondo ukendru to imanya monda mi namba DAK ACHANA ka wacho nani Bishop kone nyako mamanya dichuo no ni shida ma en go no ema an bende an godo koro ko yie to wakendre kode dholuo male mochomore ti moko badhore ok en dichuo madwa chode moko dwaro siep boko dwaro songo mbele odwaro magi dak go gikendore go koro ka ine nyako ma gweni dwaro ni urna ote monda mi namba mane DAK ACHANA DAK ACHANA dwaro gik mane muriere kama kadwa ne ileo ilikuwa kwenda kando hapana an adwani ungadna rieko an gi jaduong moro en gi monari adwani ungadna rieko an gi jaduong moro tiene ni ma ok churi oti ok te okotin ke ali miluonge no rach kabisa an adwani awuori nyako an adwani ungadna rieko an gi jaduong moro en gi mon ariyo koro an be an kanyo oluonga ni chiege what do you mean one en jaduong moro yonge kode budget ariyo en gi mon ariyo to in bende koro noluongi ni chiege in kia ni in chiege mano wach mamet na manade one en jaduong en gi mon ariyo to in be in kanyo to luongi ni chiege tende kia ni in chiege aparo ni wach ni kasome kadhi nyime tidhi winjo gi ome dhako ni wacho ni ok en ching'ane DAK ACHANA gima diera oda oko ninde sani wan gi igni ariyo kare omiyo nyako ni luonge ni jaduong moro to luongo nyako ni chiege jaduong moro maluonga ni chiege
Koro gimomiyo wacho mano en ni kuom higa ng'i lweta ka a adi higa ariyo adier be pek ndi ka chwori pok obiro odi mano tok chwori akweri higa ariyo kwadin dhiang' ichamo lu higa ariyo ng'eny ahinya. Chode be oja chode konya uru gi paro. One, dichuog ni timo makosa. Otima makosa adier makende. Dichuog ni riambo timo makosa. Ni dhako ni en go dhako mar adek. Asto dhako mar adek ni iga ka dero gi mong'onde ndiga chiel ga kwota ng'ano daga ni ndodo dhako ni igare jowado ok yot ng'ama pod rembe ringo to ok yot opek pek adier dwaro jo musipi maramo no sichot mabende neno ni after all ane piny wan wadhi gi piny to ng'ama pod tin marembe ringo apana opek jaduong' lokri ko kamano to miye thuolo go step uchako songo mbele dhigi maisha ni. Hello Bishop, an kawuok Manyata Kisumu seche duto lemna ayudie kibarua an kod stress e wach no Bishop agombo kata neni ilemna bi anya sacha ni nana ka entie seche te 24/7 entie bi monda lemni baba nyasacha dhi timo ne ng'wono agombo kamano Bishop bi we gombo bi ne nyasacha gi wani apako Nyasaye maratego. Wach mama no ok mora dhako nyalo bete ot higa ariyo kochiew gokinyi to neni indi chote parango kata koneni kiwuotho bingeni mama ne inyore kabisa koneni ki go step ni ifua badi to nitie gima chunye wacho e ringre kucho nitie gima wacho to in itamori atama itamori atama kabisa iwuondo nyakono we wuonde tim gima nyiso ni mano chiegi morning pastor akwayo ni lemna antie kid ich kach teni en kod ich kach an bendiko tek jowadu kid ich kach mok chung Nyasaye en jachang kata kori bed mana gi ich kach to Nyasachwa en jachang obiro changi e yore te Nyasachwa nyaka changi opak ruoth konyalamo Nyasaye asebedo kod wich bar ma ok rum Nyasaye jachangi dhi chango opak dada nere kora ken opak ang'o konyalamo ne nyara odwa dhi Saudi Arabia yor tich to tek manade yawa Nyasaye dhi timoni dwaro mar chunyi ayo tek joge kwayo weche mapek jowadwa yena ura yena monda som kodgi opak ruoth Bishop ruoth opaki otek ior naga messages moke WhatsApp chunya ka dhia bit by bit monda somgi nikech ka ok asomogi to muchie moro ng'ato nyocho penja ni an ok awinjo kusomo gira ne ni kanyo kendo openjo gi dwol mapek malich koro atebo monda manygi monda som ne ng'ato ka ng'ato nikech samoro ng'ato ne gi aja mondo mare no winji ruoth opaki Bishop ani luonga ni Mobiro Lego
weche ni osemiya geno to molo injili miyalo kuom Ruoth Nyasaye ni onge gima tek maloyo Ruoth. Erokamano jatich Nyasaye, med pidho wagi wach Nyasaye. Adier onge gima tek matamo Nyasaye. Kata dak ni kanyo. Samoro dak ni no pek. Samoro mondo ichiem ok yot. Mondo nyier ok yot. Mondo ubed kaka jomubet ok yot. To Nyasaye ema nyalo timo ono. Nyasaye. Nitie moko makoro ok nyalre. How are you, ma'am? I'm Fulani from Kisumu. I got your number on TV. Thank you very much. Endelea kutumia your number. Kiki nena timo gimarach. Gigi ng'eny ting'eni WhatsApp nyakimany. Ka ok imanyo to ok dhi. Good morning. It is morning over here. And good afternoon over there. Apako Nyasaye maduong'. Timo komok golte. Praise God, please help me pray for this marriage. I think there is a witch following this marriage. Because these my sisters don't know what they want with my marriage. I don't know what they want with my marriage. I have a strong feeling there is a force pushing them here to remove me out of my marriage, to make me lose interest with my marriage. And last week, niece to Baba went mad and started talking to herself. And her brother, the same, went mad in the name of drugs 3 years ago till today. All of them in university. There is something. Please, ita damu ya Yesu, please help me. Nyakone yuak. Nitie gimoro marach gi kendne. Mae mami amor gi dak achana. Nitie gik makoro nyaka pachi elre mifweny ni gik moko nitie marach kod dak achana mari. Okono kia gi marach gi nyimine ne. An bi ng'ena adhier ga nono. Gi nyako madonjo me kend nyamin. In fact, ato kare no wara. Okashughulika. Mina move on with my things. Ang'oma chandi gi kend nyameru. Koro nyako ne wacho no winjo ka nitie force moro mar juok. Madwa no keth kendne. To wacho na luongo remb Yesu e kendne. Mani nyenda kachano mor. O winjo ka nitie teko moro mar juok madhirore ka donje kendne. To wuok mana gi dala gi. Pare gima lich machalo kama yawa. Kendo odgi. To mano nyachien maduong' mawuotho gi tiende malich manade. Koro kwayo ni ka yie. Let me read. Praise God, please help me pray for this marriage. I think there is a witch following this marriage. Because these my sisters, I don't know what they want with my marriage. I have a strong feeling there's a force pushing them here to remove me out of my marriage. You are not going somewhere. You are not going out. You must live there in your marriage in the mighty name of Jesus. Makata gibi mage yath mage donjo di kainto yadhno biro kere teko yadhno dhi tiyo. Nikeche yuago kendni yuago dakni to ginok gine gidhi ni giwich gibiro ni juok mondo giketh go kendni. Mae dak achana sie. Adier okwa yie mondo dak achana kethre ni ng'ato ketho kenyne. To remove me out of my marriage, to make me lose interest with my marriage. And last week, ni mondo geno ne gikend ni room. Okinyalo rumo kamano mano ok dak achana. Kendo joma fuati gi wabiro nyumo gi remb Yesu Kristo to teko gi no biro rumo. Bida gi yie nyara onge gima tek matamo Nyasaye. Gik moko duto nyalore ne jok moyie. Kendo kiyie to Nyasaye dhi nyalo ni.
Nyasaye dhi nyalo ni osiepna bed gi kwe winj kuom ruoth. Okaero ga luongo nying ji yamo. I'm Ngane with 32 years old. I've heard the message of that lady. I really need a lady to start life with. Please connect me with her, please, so that we cope. I live in Nairobi currently. Nikech dak Nairobi, in 32 years. Idwaro nyako manyalo chako go dak manya kichanda Nairobi. In teach ni yot. Richard Manya. Wabiro tudore maber ma ini rad kod Nyasaye moro. To Nyasaye biro mi dak achana maber. Dak achana amana kuom Nyasaye mar nyiseche. Omiyo ka idwaro mondo dag achana to wayie mondo watudi kod nyako midwaro. Lakini ka waonge kode to biro chunowa mondo wamany. Ka waonge kod namba ni biro chuno mondo wamany. Wan wadwaro joma serious gi dak mabiro losonwa dak achana. Ok wadwar joma ok odwar dak achana mabiro ketho dak achana ok wahero. Poda ndika poda soma wino mora kabisa ni wino mora kabisa no dwaro ngamo dwa chako goda. An ba yie miye ngamo dakgo. Ayie miye ngamo dakgo mondo odagi gi kwe. Atimo mani ke chamanyo gi WhatsApp jowadwa. Okupacha tin. En WhatsApp kimanyo gi mangi moro yo makaro kimenye mesi aure nkeka kimenyo. Kore mapoda manyo. Please, Pastor, answer me if you have something to say. We discussed this last week, please. Okang'e ni in kanisa mane wa discuss makori kora nika yie to mondo a help you gigi manyalo konyigo. Nyo wa discuss last week matimo mos kani onge kana okiwinje. Okang'e ni beda duogi kendo nikech ne en wach mapek kabisa mane chuno ni nyaka wa discuss ji ariyo. Minwa kawuono wuoda wasodhi tich agoyo ne Nyasaye erokamano kod in erokamano maduong' koro kuonde matiyoe ok chulaga akia ni an ga marach lemna emano nyinga koro abiro gochoni. Ioro gi nyaka moko winjore gi dak achana. Mago to mana maga wuon. An jo ala to anda kosebedo kadhi maber ahinya an kama rach moloyo an Kisumu agombo ni lamna abiro lemo ni osiepna. Aparo ni mane giko mar ote mag dak achana okane ka ging'enya inya. Asetemo manyo ndi to koro ok ayudgi. Nyiso ni girumo. Aparo ni girumo. Wach moro ayudo ka ma wacho ni ne waloso juma cha. To machielo bacha ka yudo ka kora kia ni which is which. Ne waloso ke juma cha te. Ma nyako manodhi e college 2019 cha. To gi nyako machielo
mane nyimine ne odhi tedo kendo tiyo cha. Aparo ni watieko dak achana. Atemo manyo ndi jowadwa to girumo ndi kora riti mondo ikel dak achana kendo machielo mondo waginego mondo wachak wami joma moko penjo. Dak achana orumo. Adwaro mondo awachi ni kel penjo e hashtag mar dak achana e namba 71 920 hashtag mar dak achana. Hashtag en gi reru mon kama koro indiko e namba 71 920 mondo wayud ote mag dak achana. Ka in kod wach moro mineno kok dhi maber e gweng'u kanyo, kelnwa. Ikinde moko no discuss about dhako ma jadoho. Ndalo moko be no discuss kijana mukendo nyamin gi. Ikinde moko be no discuss kwaro ma dwa terore gi chi wuode. Ndalo moko discuss kijana mane terore gi diel. Koro dak achana oting'o gik mang'eny kabisa nyaka nyithindo madwa go jonyuol gi. Nyaka manjago ketho gi kong. Hivi karibuni ang'eni ubro kelo weche mang'eny moluwore kod dak achana. Adwa nago erokamano ne jo Nyasaye duto mosekawo thuologi mondo lami kinde mag chandruok ma piny ni matrumu koni. Nyasaye mondo gwedhwa ahinya. Nyasaye gwedh Margaret manyo uya. Nyasaye gwedh jo duto mwalamogo kachiel kod an. Nyasaye gwedh pastors nyaka mokwinj dhowa mosebet chung' kodwa lamo matek. Pod wan e ng'wech waringo. Adwaro mondo Nyasaye otim kodwa ng'wono nikech Kenya ok ni maber ahinya to lamo biro konyowa. Omiyo Nyasaye mondo gwedhwa waduto ka chieng' moro wachak warado kendo. Yiena dakika modong' ni amos go nyamera Joyce Mbewa kane piny mar Kandiege. Nyasaye mondo gwedhe kachiel kod John Mbewa gi Roslido Tieno Lande. Alamo no wono chieng' milongo no kelo kulande mayuora ma jochieng' nyoko gi tuo. Nyasaye wabiro changi. Nyasaye mondo gwedhe duto. An Bishop Nerea Mbewa mawuok e piny Karachuonyo ka umo skul Kandiege. Anyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya skul. Anya jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy gi nyasembo Ludia Kech manyodalo. An ka mondo mi namba na watudre kendo tich ang'wen manyien wachak warado. Kelna ote mondo mi aduoki 0720 40 39 13. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Nyasaye ogwedhu warad kendo e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth.